Machigni nya kona mongajong kamara mrama interior waki chendo ni mar migago ka broklani weche manyien ma oyudo misawa mag weche manyien tarigni mar 22 dwe mar auchiel higa mar 2027. Na kotu walikutana na the president na wamejumuisha mashawishi yao na tumeyachukua. Kwa hivyo sasa tunaangalia venye tutapunguza ile deposit kutoka 10% kwenda 5%. Sirkal olando ni gidhi chiwo thuolo mokwongo ne joma ing'ado sachgi e pokudi manengogi oyweyo. Jogo mowuok oko ma ok wang'eyo wanya kach waseme wa ugenyo wakanyi to biro kat wakiae ubed gi barup chifne gi kitambulisho. Jalup County Commissioner Masuba West Samson Akacho siemo ji madonjo e gwengego kaka joter to chwe lokore jomaundo. The U.S. military carried out massive precision strikes on the 3 key nuclear facilities in the Iranian regime, Fordow, Natanz, and Esfahan. Piny Amerika oyango ni monj margi otieno makawuono weyo marach kuonde adek mag gige lweny mager mag piny Iran. Machigni nya kora mongajong nyalo tudri kodwa namba mar 3 kata tuta marwa at Ramogi TV KE at James Opondo Senior bende wantiere achiel kachiel kokalo e mbui marwa mar Facebook gi YouTube. Machigni nyinga en James Opondo. Achiedh nade okwako woda Majambini kaunti ma Nyandarua bang' MCA Manjabini Beth Wahito wito ngimane e masira makoch mar apaya okinyi makawuono apaya maduong' ma Nairobi Nakuru. Beth wachore ni ne dok pacho bang' bedo gi bura mar komiti mar budget mag kaunti e boma ma Naivasha kapok orado kod tho mare bang' bas moro tuome kane otemo ng'ado ndara. Tendo od bura ma kaunti ma Nyandarua kotelne kod speaker margi Stephen Waiganjo yuago Beth kaka jala ma jatich manochiwore kendo jachir mohewo ji. Sirkal olando ni joma ing'ado sara madhi gedo mag udi manengogi oyweyo ibiro mi thuolo mokwongo yudo udigo. Jagoro mongirore e migawo mar udi kod dongruok Bombe Charles Hinga kaloso e nyim komiti mochung'ne weche udi od bura okoni tende Kenya Kwanza osechoko omenda maromo shillings bilion 120 chenro mar gero udi manengogi oyweyo kendo gigeto medo gero udi kalore ni thoth jo Kenya medo nyiso dwaro mar udigo. Tumeangalia hayo maneno na kotu walikutana na the president na wamejumuisha mashawishi yao na tumeyachukua. Kwa hivyo sasa tunaangalia venye tutapunguza ile deposit kutoka 10% kwenda 5%. Kwa hivyo ile tumekubaliana na wao na pia tumekubaliana ya kwamba watapewa kipaumbele wakati wa kumiliki hizi nyumba. Kama una contribute unalipa hiyo housing levy utakuwa kwenye mstari wa mbele pale hivi kupata nyumba. Na tunataka kusema ya kwamba kama uko na mapato na wewe sio mfanyikazi kama salaried employed, tunakuomba pia ujoin ile voluntary contribution ili pia wewe uweze kujumuishwa kwenye wale ambao watamiliki hizi nyumba. Jaod bura marangwe Dr. Lilian Gogo koro okwedo rumbi moko malandore kar chung' od burano ni omenda mag basari mag jopuonjre e hik omenda mar 2024-2025 omindni godo ka okoni chenro te mag chiwo pok mag omendago nyaka lu matieki kapok ogol omendago. Gogo koni board mar NGCDF mar Rangwe ne oyudo kwan mathoth mag jopuonjre mane ooro kwayo kendo nyaka nego gi kogono kapok ochak chiwo omendago. Jaod bura no wacho ni gisebedo ka gitiyo gi rowere mathoth gi gin jopuonjre ma osetieko sombgi e mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko mar nono kendo puodho forms go mag jopuonjre mar neno ni jopuonjre te ok owe oko e pok mag basari. Okoni bang' tieko chenro no gidhi chiwo basari maromo milion 50 ne jopuonjre ma somo e sikunde mag sekondar mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko. Atiyo gi university student and college student mose graduate one
nyithindo o jomatindo onge gi akweda. Jomatindo onge gi clanism. Jomatindo onge gi mamara. Kagibiro ka gin gima okelo gi handle this process with honesty ma ok gingi ni ng'atni adalawa. In fact en gima osebedo ka ji rito ji osewuoyo mang'eny to kawuono wadamo na nyis malong'o niya e bwo leader marwa MP ma era Dr. Lilian Gogo wamor kaka wuono basari mar Rangwe constituency ipogo ayanga ka piny neno. Kaka pogo basari mar Rangwe constituency timore wamor gi kaka itime nikech mujumbe obed piny wang' kendo neno kaka gigi timore kendo watime gi nyithindwa manosa e college student matime kendgi onge biasness. Taking in this exercise really enlightens us as a student, and we know now from here I basically can tell that each and every student when they go back to their universities they can clearly tell every student that bursaries are there, they're given out, because one thing we are doing here, we have to verify first if the applications are real. Jalup Commissioner Masuba West Sub-County, County Homa Bay Samson Akach, ogolo siem ne jogo mawuok e gwenge mamoko ni dhi tero e dhowedhe mantie Sub-County no ka okoni thothgi gin jo mahundu ma dhi nyayo timbe mag jore e alworano to giwuondore ni gin gi nyinge mag tera. Akach wacho ni tend arita kwe ma Suba West osefwenyo ni thoth jogo madhi e chula manie alworano machalo chula Mfangano, Ringeti, Eremba kod mamoko kadhi tero mon liete to nonro mage malong'o to onge. Okoni kaka yor neno ni arita e dhowedhe moluoro chulago osebedo makare. Joter mawuok e gwenge maoko kadhi tero e Sub-County no nyaka bed gi barua mar chief manyiso kuonde magiwuokie kod nonro magi kaachiel gi oboke manyiso ni gin joma obidhore kata certificate of good conduct makaonge to gibiyienegi tero e alworano. To maintain the security of the surrounding. Jogo mowuok oko ma ok wang'eyo oanya kach waseme wa ugenyo akanyi to biro ka twakiae obed gi barup chief ne gi kitambuliso onge go to dhi turgi kunyawe, and that one is very clear and we are very serious on it. Moko biro ka ni en owe turgi no biro tero dhako ka. These people begin criminals. Winja. Mon chuotho thuchegi mon nitie dakite. Karwacha begi biro tere. We cannot allow these people are criminals. Lwenje mag kit chwech oyange ni osemedore e kaunti ma Siaya ahinya to mago ma ikelo kod lokruok chal kor lwasi kokalo e chenro ma otisi ni duond mine. Joma mine okwa mondo obed e ong'ala manyime e kedo gi lwenje mabiro kaluwore gi lokruok chal mar kor lwasi kendo rito alwora bende. Armstrong Wasutwa miwa ler mathoth. Kor lwasi sani koro kelo midhiero ahinya to e udi ma Siaya kama lwenje mag udi osemedore. Wachore ni kaluwore gi oro moselandore pacho ka nok mar chiemo osemedore e mier mathoth e kaunti no, mano makelo gero gi chwang' e kind jodak kendo chwe kelo lwenje mopogore opogore. Yangore ni ripode mar maboro osechwal mago mabiro kaluwore gi lwenje makamago e higa ni kende. Lokruok mar alwora bende yangore ni osekelo midhiero mopogore opogore ne nyithindo ahinya to manyiri e kinde ma gimanyo gigo mochuno kama oting'o yien kod pi mosebedo manok kaluwore gi oro mane gwengego. Wantiere gi lokruok mar kor lwasi, impacts mage bedo mang'eny nyaka ne weche mag dondruok ma wayudo e udi, nikech seche ma chiemo onge e ot tiyudo ka dhano kecho bet mang'eny, tiyudo ka lweny medre ahinya. To yudo ni nyaka nyithindo matindo bende sani ibambo e yore ma seche ma samoro nyathi odhi omo pi, kata yudo ka seche ma samoro nyathi odhi manyo yien kamoro ma ginyalo tedo godo. To maendi timre nikech
gigi ok gin gik mayudre mayot sani. Jodagone otiyo gi thuolono mar yudo puonje wi tedo maler manyasani ma ok chid alwora ka gidare tiyo gi yien kod makaa makelo midhiero mar ngima kod mano mar alwora. Giwacho ni joma mine onego bed e thuolo manyime mar kedo gi lokruok mar alwora kaachiel kod kedo ne mine wetegi. Doka lokruok mar alwora hinyo nyimine mang'eny moloyo kaka hinyo chuo. Nikech mine ma omo pi sama koth olal to nyimine madhi mabor kamanyo pi monde ka anyuola ne oyud kaka konyore. Bende nyimine mamanyo yiene ka mondo opidh familia mag-gi kata chiemo. To ndalo ma wan gi oro mang'eny to wayudo ka chiemo onge kendo wayudo ka nyimine ema thagore mondo jogi oyud kaka konyore. Kaka gwenge moko mag Kano kata kuonde moko ma koth chwe mang'eny alafu ofula bedo mang'eny, yudo ka samoro odar familia oter kata e skul kamoro. Wantiere gi kendo masani manyasani mag jikni miloso gagi. Koro ka ber to onego bed ni dhako ka dhako olosne kendogi. To ntiere gi national government ka ginyalo konyowa to giminyalo miyowa support mondo wabed gi gimiluongo ni clean cooking mondo watede yo mayot ma ok waketho alwora. Bende gigolo kwayo ne sirikal mondo donjre e wi tulo ma mond liete kalo e kinde ka kinde e lwet anyuola ma gidongo e kinde ma joutgi onindo. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Riwruok mar Dr. Raymond Omolo Foundation kokale bad riwruogno mamiyo rawere sir Youth Transition Initiative nomolo e gweng' Manyawara e kar chung'od bura magem County ma Siaya. Riwruogno nobedo kod romo gi grube mag rawere jomamine mag Youth Upcoming Group, Nyawara Youth Boda Boda A kaachiel gi mano mar Nyawara Youth Boda Boda B. Kane giwuoyo tok yudo sir mar omenda kowuok kuom riwruog Dr. Raymond Omolo, jokanyo mag grubego nogoyo erokamano kuom sir makamano magilero ni biro jiwogi e dhi nyime gitimo kungo mapile ka pile. Mohewo ji 186 noyuoro e romo makamano ka chenro mar Youth Transition Initiative osebedo ka timo romo makamage e kor gwenge mar chiwo puonj ne grube e yore mag timo kungo kaachiel gi lero negi okenge mag yudo hola kowuok kuom sirikal. Sama jotelo puonjo tawinjo kama betie kom ka juoka tugre ka wacho ni kumantie kura sewuoke kendo nyaka wabed gi maendeleo. In Central Game wan gi youth mabende wago ni daktari erokamano kuom kelo migawo mokelo mar paro yudhe mondo obed gi dongruok. Wan upcoming youth wago ni Nyasaye erokamano. Omiyo wang'eyo ni wan yudhe nyocha wan kama to sani koro wang'eyo kuom puonj mopuonjo wamiyo wang'eyo ni wan kamoro. Koro gima da med kwayo Dr. Raymond Omolo ni mar mondo mi oparwa kaka wan yudhe mar mondo mi yud kaka dang' okonywa mondo wawuoge kama nyo wantie mondo wabed kama chielo. No med tingo badwa malo to med parowa kaka wan yudhe, ko parowa kamoro achiel to riwa para achiel to duogo parowa kendo mar mondo mi wabed kama chielo. Nyakura mgojonga da kao yue ma adundo kapoko dhie yueyo nitiere ote ma adundo ma yudo jayalo benta ka uke kardak ma Kibra mano nya Kisumo mambo leo Kisumo ka julu okoni okete mana Ramogi TV kendo oneno migago kachopone e yorno makare. Willis Odembe wacho ni wuoro gima jalup commissioner wacho ne joter ogone gi matek kata kamano bedo ni nonro mag ji mawuotho kuonde ka kuonde kikao en gino maber mondo mi ong'eni to jok mabiro dak ka gin jo machalo nade. Kik idhi mabor nikech pod wan gi weche modhuro. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 0722 63 83. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Jaji anasukuma mpaka anaweka faili kando, anasema this file has got a lot of forces in open court. Forces mwemwe bunduki ndio inafunganga mtu kabisa. Ballistic report ile risasi ilizolewa kwa hiyo mwizi haikuwa ya bunduki yangu. Na ukiona mtu anakusingizia na kukupeleka jela, that is your enemy number 1. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. My dog, G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial *811*500# to get Take a Chill Pill as your skiza tune. Machiegni kendo nya Kwaramogo. Japur moro e gweng' ma Thome, alwora ma boma ma Kisumu, kelo lokruok kokalo e pith mar onjiri. Bende kata obedo ni thoth oganda kichore gi chien kendo oluoro onjiri. Charles Odira to omako kod osiep kendo kawogi kadag chiemo kod yuto. Lipota mar Millicent Adhiambo nolimo Charles e puothe mar onjiri kendo kelonwa lipod kenda lony sinani kod geno moyudo e kind liyo gi ywak mawuok kuom onjiri. E piny masani ma kit chiemo ma oganda thoro chamo, ndhadho margi odok chien, kendo gionge roteke gi nyinyo malong'o ma gikelo e del. Jago moro koro temo gi kinda mar loko sigana makama, to mano kokalo kuom pith mar onjiri kaka chiemo makare. E gweng' ma Nam Thoe, e kaunti ma Kisumu, lowo yudo liet mayom to muol mar chieng' ka kit wer kod thum mokwako lwasi opogore, ni maroko wuoge banjo kata nyakalondo, to thumni wuok kuom onjiri. E sama wendo onjiri okwako kor lwasi, Charles Odira, japur mang'ula manigi lek moyiedhe, oketo pache duto e onjiri kaka yor kelo ne lokruok e ngima makare kod yuto mare. Wuodh Charles e pith mar onjiri ne ok ochakore gi orundu malach kata e pith mar jamni, to ne ochakore bang' timo nonro kuom higni buora kotawo yore pith gi pur mamoko. Koro nayudo thuolo mawuok madhi e piny moro miluongo ni Thailand. To ka nadhi aneno ka jok moti ne pidho njiri to giyudo pesa. To ka nawuotho kodgi ne gikelo ga trainer makoro an bende nabedo trained mayudo certificate mar pidho onjiri. Ere kaka Charles choko onjiri gi kanyakla? Imanyo ng'ama already pidho onjiri kaka an kati omi tong'. Koro e pap
Koro kiseloso chiemo monjiri ohero, tikao chupa, tidhi kete i chupa no. To chupa ni obedo mar plastic, ting'olo wiye, tikete obedo upside down. Koro njiri kabro biro, to yudo kamo slide go to donje chiemo. To kose chako chiemo, moromo, to koro kong'iyo kodwa wuok, to koro onge kamo wuok go, tisemako njiri koro, ichako mana pith. To ipidho gi chiemo mage? Onjiri bro chamo gima chalo kaka mogo, to kakoro idwa nobed gi balanced diet, layers mash tiyo maber kabisa. Onjiri bro modho pi maler ma imbe di modhi. Onjiri bro dongo machop dweche 2.5. Koro kani pidhe mar mondo ichame, to seromo chiemo. To kipidhe mondo ochako nyuol, to chako toko bang' ndalo 85. To ere kaka orito gi kinde ka kinde nyaka chop keyo? Opo ni gik mitiyogo machalo kaka gik magimodhe, gik magichieme olil, tibiro nwang'o konjiri chako mana tho. Bang' choko gi kanyakla, ere kaka gikone onjiri gi lokore chiemo? Koro kose tuo, to inyalo chiele, tichame direct, mana kaka jindilo njugu cha. To ka ng'ama pok obedo nong'iyo gi chamo njiri ahinya, tinyalo kawo njiri, tirege. Inyalo rege, ka in gi matin, tirege arega e blender. Koro kiserege, to samiloso chapat, samiloso kek, tikao onjiri moregi, tiketo koro bedo achiel kuom ingredients. Pith manochakore mana ka ng'at achiel mane temo wi pi, sani landore kama Tiang', Kisumu kod alwora mare. Kamine machalo Maureen Awino, sani chielo onjiri, chiel kang'none, kendo bago godo buskut, kek, e kind chiemo mamoko, mauso e chirni madongo, ma Kisumu, Nairobi, nyaka Mombasa, e kind mamoko. Kabende tet mare kotiyogo njiri, opwodh nyaka gi duol mochung' ne puodho rang'iny mag mwandu kod chiemo pachoka, Kenya Bureau of Standards. Onjiri ni aloso godo cakes, aloso godo cookies, to cookies osebedo certified gi KEBS, makendo ause kuonde e chirni mopogore opogore. Sana sana jadhika kod gi exhibitions ng'enyne. Bende koda ka joma wuone sani wero mana wend onjiri kaka chwadore e lemb kendo medo gi teko. Chieng' moro nakale bakery moro, tayudo ka giloso cookies mag onjiri. Koro kana abilo kuki mane giloso no, nayudo komit kabisa. Namanyo kama nyalo yude kamirege onjiri, mayudo koro kirege mo poda mare. Koro akelo, to kakele ot ka tiruo na godo nyuka, tamadho nyukani. Nayudo ka koro teko na omedre kabisa. Kopogore kod yuto, ma Charles nwang'o e pith mar onjiri. Charles bende loko ngima joma moko ka bende sani opuonjo jopuonjre mag kuonde tiegruok mopogore. Wanene ga mane puodho kaka gima wuotho, kaka gima chikore, kaka le. Koro kan wabiro ka wayudo ka en gimi pidho, na bedo gi mor ahinya mar ng'eyo kaka inyal pidhe. To ere gima keto onjiri bedo chiemo maroteke kod nyinyo mag del wuokie? Feedbacks aseyudo koya kuom clients ga. Cricket, yes, beche ni malo. Kuti timo kao matini ni, ko compare gi mado chamo ringo to do chamo gweno kata do chamo rech. Mago do chamo mang'eny as compared to cricket. You do the same amount of protein mado yudo kuom ringo kata gweno kata rech. Chiemo molos go onjiri taste mamit ahinya. To kichame kamano nitiere gik moko kaka choke majony. Koro yare jomono wachak chamo onjiri go. Gik makamago kwa winja ahinya. Onjiri nitiere gi iron. Ma iron no ema mine ma chamo odowa ka manyo e odowa. Onjiri ni kopo ni nyithindo manitiere gi kwashiorkor, marasmus, ochame direct, kata ochame kaka part mar gimochamo, wawach ni mkate, kata orunego nyuka, to piyo gibedo nyithindo manomol. Koro nutritionally onjiri konyo e weche mang'eny. Kata kamano, wuodhni okosebedo maridore kamano. En gi achiedh nade makorka kore. Onjiri nigi jok ma waluongo ni wasike. Achiel kuom wasigu mar onjiri en thomorni. Thomorni nyalo donjo macham onjiri te. Koso ng'eyo ber mar onjiri ne customers emomiyo uso mar products mag onjiri ok ni malo ruok. Kwayo margi ewi pith mar onjiri en mane? Onjiri ni anyuola mar ng'wen
to ene anyuola mar onyoso. Koro kaka ichamo onyoso, kaka ichamo ng'wen, e kaka onjiri bende ichamo. Andela be ochiela kiyudo tindela andela to tuoche mang'eny mago jigi iyudo ka korigorigo onge tuo machando dendi. Njiri ni en gima ipidho kama tin, ok ibi wacho ni oro no biro makoro pi onge, lum onge, en gima inyalo pidho. Koro obiro miyo wabedo gi sustained supply mar protein in our diet. Gima nochakore kidam sani koro en dago njiri ma jopith kod pur kaachiel kod jochiemo ma oseng'eyo ber teke ma okelo e del boroe. To nikech nok mar ng'eyo wi ber mar pitho njiri, ikwayo sirikal mondo odonjre osiri jopith kod pur manie pitho njiri kaka yor bero ngima oganda. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Mix FM, Kisumu County. Ya Karamogo Jwang mano lipot ma oyiedhi kendo ma olose yorno mong'ith gi jofwambo marwa Millicent Adhiambo kuke kaunti ma Kisumu. Wacho ni onjiri ni ok en mana liyo moliyo ni kare obere e chiemo kabisa. Onego bed ni iti kode. Luongo ni osiepo moro luongo ni Freda Moke wacho ni onjiri ni kare en chuny chiemo. Abo penjane Mili kano bile mondo nyiswa ni to ere kaka wanyalo tiyo kode. Ka wadhi nyime e pinje maoko en piny Amerka olando ni nyaka kawo okang' mar monjo kendo ketho dag gig lweny mager mag nuclear mag piny Iran mantie kuonde adek mag Natanz, Isfahan kod Fardo otieno manyoro ma oyangi gi jatend Amerka Donald Trump ma olero ni piny Amerka ne okawo okang' makamano mar ketho dag nuclear ma owacho ni ne nyalo kelo midhiero ne piny ngima, ka bende oyango ni po ni piny Iran ok ochungo lweny e kindgi gi piny Israel to piny Amerka biro medo monjo Iran ma en boma maduong' mar piny Iran. A short time ago, the U.S. military carried out massive precision strikes on the 3 key nuclear facilities in the Iranian regime, Fordo, Natanz, and Isfahan. Congratulations, President Trump. Your bold decision to target Iran's nuclear facilities with the awesome and righteous might of the United States will change history. Kapod wantiere mane e piny mar Amerika ni klab mar Borussia Dortmund owuok chien kendo loyo klab mar Mamelodi Sundowns gonde 4